Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Agino kanyo ni iriyo makare ka mora ma intiera ka utuloni mar wakini machiegni mar yudo wechewa mag Dier Odiochieng. Weche gikelo ni kodan Brenda Agenyo ka jaloko marwa en David Abila machiegni. Wacha kanyo gi kama jalup jatend piny Kenya manungire Kithure Kindiki koro to yango kanyo ni piny owacho ikore malich mokalo mar neno ni girakore koda koma sichego mabiro apoya. Kane oloso odiochieng' ma kawuono ngire Kithure Kindiki oyango kanyo ni piny owacho oseketo chenro duto manyalore mar neno ni gibigira kore koda ka midhiero manyalo biro mano tok koth mar El Nino mabende koro to iparo ni nyalo biro chwe e pacho kaeri. Bende seche nogo koro to oyango kanyo ni piny Kenya bende koro to ikore mar biro neno ni chenro mag bedo koda ka chiemo obedo makare e pacho ka. Ngire Kithure Kindiki bende oyango kanyo ni kokalo kuom tend migawo mar thieth piny owacho oikore mar neno ni girakore koda ka tuo mar Ebola parono ni tuo no otucho e pacho kaeri. Ka bende koro to oyango ni piny Kenya oikore mar biro neno ni piny Kenya obedo makare kendo chenro mag uchumi ni makare. And being ahead of time, we have received scientific information that we do not have a disruption of a civic order, we don't have disruption of movement of goods and services, we don't have public health concerns that could hurt the public good, and we'll also take preventive action in the traditional areas which are prone to mudslides and landslides and flooding. We'll take preventive measures, and should this happen, we'll take active measures to make sure that we mitigate on loss of human life and public safety concerns and other disruptions that are associated with the El Nino rains. So at the moment, there is no cause of alarm. The government is continuously engaging to make sure that the stable food security situation we have remains so. And number two, in the event, as the scientists tell us, of an El Nino, we take proactive measures to make sure that there are no disruptions. Piny owacho ma pacho kaeri sani koro to iseyo malich mokalo ewi wach meko kata ndhicho kachiel koda ka lal mar oganda ma osebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Maeri en seyo mabende koro to iwacho koda ka gavana e kaunti no ma Kirinyaga Mikai Anne Waiguru mabende kane loso to seyo malich mokalo piny owacho ma pacho kaeri mabende giwacho ni onge gimoro amora mabende koro to gitimo e sechego mabende oganda jo Kenya indhiyo kendo ilal godo gi thuon. Mikai Anne Waiguru bende koro to dwaro mondo miten migepe pogore ma ochung' ne wechego mag arita mag oganda e pacho ka wuog oko kendo ne ni otimo tijgi e yono mowinjore. Ka bende Mikai Anne Waiguru owacho ni duol mochung' ne rango obila IPOA mar no ni koro to kawo ndamo mar chik mowinjore ne obila moro amora ma bende osebedo katiyo mathoth koda ka teko mathoth kuom oganda ma pacho ka. Mikai Anne Waiguru dwaro mondo mi koro to jogo duto ma nyande nomaki kendo olal godo kendo pok ong'ere kuma nitiere nyaka sani owe thuolo mar no ni gidok kendo gibedo koda ka familia magi. Poa, tafadhalini, do your job. Kwa sababu munafanya kazi yetu iwe ngumu sana. Kutetea serikali kama hiyo nitakuwa kila siku ni news. Ikifanyika as a independent policing authority, please do your job. Wafanye kazi wasifanye? Wafanye kwa sababu they have all the tools necessary. Sisi hatuko huyo upande. Na mimi nimesema kama mama, hakuna siku I can be on the side of abductions. I can never be. Sindio? Na hakuna mtu anaweza kuwa hiyo upande. Kwa hivyo kama kuna wale wanavunja sheria, IPOA, it should take their responsibility seriously and do the work that they need to do.
Duol mochung'ne tayo yiero koro kakewe pacho kaeri IEBC koro to yango ikruok margi mar biro neno ni chenro mag yiero maduong' mabiro higa manyien otimore makare kendo maonge koda ka ng'ikruok moro amora. Kane oloso achiel kuom commissioners mag duolno koro to yango kanyo ni duolno oseikore mar biro neno ni yiero makamano odhi makare. E seche nogo bende ogolo siem mager ne moko kuom josiasa e pacho ka mawacho ni osebedo katiyo marach koda ka rowere mar noni gikelo tulo to ahinya e kinde mabende koro to chenro mag kampen dhi nyime e pacho kaeri. Jatelo no ogolo kwayo makende ne josiasa makamago mondo mi koro to neni oketo kwe makende ka giikore ne yiero makamano. Uhuni, kwa sababu unaposhiriki katika uhuni unavunja sheria, na iwapo hatutaweza kusimamisha uhuni, hali ya uchaguzi haitakuwa nzuri. Wamama wataogopa kuja kupiga kura, vijana wengi watakuwa wako jela wakati wa kura kwa kushiriki uhuni, na kura kwa ujumla haitakuwa na idadi nzuri. IEBC has the teeth, let them bite and bite hard. Anyone who is causing difficulties to the country organizing itself and having a peaceful election does not deserve to be on the ballot. So we know that there are levels of sanctions, but we want to ask IEBC. Oganda ma pacho kaeri sani koro to igolo negi kwayo makende mondo mi yoti makare koda ka kembe mopogore opogore pacho kaeri mar noni gitero mwandugi magin godo ne kembe makamago. Kane giloso jokanyo e sekta mopogore opogore mochung'ne chenrogo eko mag kembe pacho kaeri ogolo kwayo makende ne oganda ma pacho ka mondo mi koro to neni gitero mwandugi e kembego mar noni gibero kembe ma pacho kaeri kendo gin bende gibero ngimagi e yorego eko mag bero chumi ma pacho ka. National government, we are going to work very closely, and I think we've started this. We've already done about 6 or so counties. So we're expanding this. We're going to take another 6 counties so that we sensitize the counties on the benefits of using the minerals as the frontier for economic development within the county. 90% of our manufacturing in Kenya is only in about 6 counties. So Nairobi alone accounts for 50% of your manufacturing. So one county is 50%. If you add Machakos, Kiambu, Mombasa, Kilifi, a bit of Kisumu and Nakuru, you have 90% of your manufacturing. Some of us are manufacturing at less than 0.1%, and yet we have the opportunity. Wanasiasa, na mimi ni mwanasiasa pia, wanataka kitu ambacho kimeanzishwa na wengine na maybe hawakuuzishwa vizuri, wanaanza kutoa maneno mengine saa ingine si ya ukweli, na wanapotosha wananchi na wanapotosha hata wawekezaji, na wanafanya watu ambao wangetaka kuinvest. Tend County Manandi koro to chako chenro mar neno ni gichiwo tiegruok ma owinjore ne rowere kuwuok e county no Manandi mano ni tijego eko mag lwedo mopogore opogore ma bende koro to nyalo biro bero ngimagi. Kane giloso moko kuom jotelo e county no, kane loso koro to golo kwayo makende ne rowere to ahinya e county no Manandi mondo mi koro to wuog oko mar neno ni girwako chenro mag tiegruok mag tijego eko mag lwedo ma bende koro to nyalo konyogi e neno ni gitieko midhiero mar koso tich ma okwako piny Kenya. E seche nogo bende moko kuom rowere ma bende koro to chako chenro makamano noduoko erokamano maduong' ne Tend County no kuom kelo negi chenro maberno ma bende koro to giwacho ni gibiro tiyo godo e yono makare mar bero ngimagi makiny. Empowering young people requires collective effort involving faith-based organizations, development partners, the private sector, the civil society, and communities in general. Currently, we don't have nyaka tiego oganda jopiny e yorego mopogore opogore. Mathoth imiyo wa koda ka jafombo marwa kuwuok e kaunti no ma Migori Manogor Collins. Riwruok mar jolende e kaunti ni kima Migori ahinya to Migori Media CBO koro to noyawo apisi margi mano mabiro konyogi e wechego mag timo lendo mopogore opogore kaachiel kod chenro mag dongruok ma bende gichano. E kinde yepo makamano, jatend migawo mar weche mag pi kaachiel kod teko en ne pi to ula nopong' nowang'o masinde wa magoyo pi. Masinde 4 gi kanowang', achiel kende en siling milion 20. Koro ne wadwaro milion 80 mondo walos masinde wagi waselosogi kendo wageno ne bang' jumbe 2 kata juma achiel wadhi bedo kod pi. Koro wakwayo jopiny
ne ma otimore nikech mano gima ng'ato chano to timore kaluwore gi koth manichwe mang'eny. Manuel Odeny mabende en apisa e migawo mar weche mag tudruok e apis gavana koro to kwayo duol mochung'ne gayo kendo rango ratich jofwambo mano Media Council of Kenya mondo koro to rangie yorego ma ginyalo keto godo yorego mabende utego mag fwambo mayudore e kor gwenge mondo koro to yude yuto ahinya to timo chenro mag ohala ne tend counties kaachiel kod kalatvlive kowuok e kaunti ma Migori nyinga go kalatvlive kowuok e kaunti ma Migori nyinga Gor Collins. Dakika kalo kanya 19 manotoka saa 7 mar odiochieng' kela igiko mar miyo weche manyien mago wechewa mag Dier Odiochieng' jakitudi kodwa kendo koromo kanyo saa 10 mamidhiambo idhido wechegi kachiel koda kama moko mathoth bende par kanyo ni nyalo yudowa kokalo mbui marwa mopogore opogore moko mathoth bende par kanyo ni nyalo yudowa kokalo mbui marwa mopogore opogore kamoting'o mano mar Facebook kalatvlive. Nyinga en Brenda Agenyo ka jaloko